Imapoga kode tungulolo keto chunyokwe maketha kode tatieko okamorino ya mapoga kode tungulolo miki chunya pisoko mabaga kode tarano senior producer Samturumba Mudikachi Imosona Jitai Guduku Yuvi Sound City Studio Elimash Elisha Mokula Wodsona Migori Imosona Daktari Alex Olaka Wodijalango Kachel Kompita Ndoge Efondo Sirikal Calvins Jura Wodikisumo Ayegi era mimi ya mutungo nyoka Mentano verana Era mimi ya mumulo chunya Mentano verana Ayegi era mimi ya mutungo nyoka Mentano verana Era mimi ya mumulo chunya Mentano verana Yudore mani Radio Ramogi Radio namba Mentano verana Manobe ni makilo wa isabiri wange marudi echien Ramogi Radio Radio Ramogi Karchun Jaluo Weche manyien gi Roda Odhiambo. Kaka od fwambo motelo e keloni weche manyien e piny odagi. Pod wan kae mar miyi weche gi duto kata ka in e nyasi mar Christmas gi higa manyien. Machiegni to mokwongo magi thund weche mabende waiko ni gi sechegi. Jang'ad bura moro e doho mamalo golo siem ne jogo mabende temo deko bura e wi lal mar jalony weche magarita Mwendo wa Mbinjiwe. Komachielo ni bang' jotenda migepe puodho agucho omenda mar dongruok Odhiambo manyoro oganda jo Kenya koro dwaro ni piny owacho ne ni omendago otigo e yo makare. Obila e sub-county Manyati ochako timo nonro e wi miruti moro ma osebedi ka itiyo godo kar kunyo mula moro. Mirutino mabende noiki e kuoyo machiegni gi Olalo ma Osiri e kaunti ma Migori. Machiegni jang'ad bura moro e doho mamalo golo siem ne jogo matiyo kod yore mag deko bura e wi lal mar jalony weche magarita Mwenda Mbinjiwe tok ogai mar obila Douglas Kanja kod jatendo kwach kich Mohamed Amin rem chopo e doho. Jayal bura Justice Martin Muya owacho ni jotelo ariyogo mabende ne ochung'negi kod okinde magi kod apisa mochung'ne weche mag nonro higni 4 nyaka ne ndhi Mbinjiwe nyaka to koro chopo e doho mar duoko penjo e wi ndhicho ma kamano. Burano koro biro winj kendo koromo kanyo tarik 23 mar dwe mar achiel higa manyien. Bang' jotende migepe puodho agucho omenda mar dongruok kata infrastructure fund Odhiambo manyoro oganda jo Kenya koro dwaro ni piny owacho oneni omenda go tigo e tieko chenro mag dongruok mabende biro kelo negi ber mathoth. Giwacho ni mano e yo kende mabende gibiro konyo godo e dongo uchumi ma pacho kae ponono ni aguluno ibiro puodhi gi od bura mamalo. Lipota marwa Matino Nyango miyo waler mathoth ewi wachni. Banka ne osepudhi agucho omenda mar dongruok motisin infrastructure fund gi komiti mar jotend migepe. Oganda jo Kenya dwaro ni omenda go tigo e tieko chenro mag dongruoge kachiel kod singo mosebedo ka digni e pachoka. Gikwayo piny owacho mondo tigi omenda go yaro gach okolo kuok Nairobi nyaka e boma ma Malaba ka giwacho ni obiro ting'o malo weche mag ohala e tong' mar Kenya gi Uganda kanyakla kod tieko dongruok mag geche e apeyni makono. Dickson Samba en jadak Mombasa. Ingekuwa vizuri kama ange-extend ile SGR yenye inatoka Nairobi to Malaba, ndipo vitu vinavyotoka katika nchi za nje vikapate kufikia Uganda. Sana sana utapata hii barabara yenye inaenda Malaba sana sana inakuwa imejaa matrela. Na hizi trela sana sana zingine zinasababisha jam, zingine zinasababisha ajali, rahisisha shughuli ya safirishaji. E sekta mar somo, gikwayo piny owacho mondo tigi omenda go e gero klese kachiel kod laboratories ma giwacho ni biro konyo kendo jiwo lai mar kit somo manyien mar CBE. Ingekuwa vizuri kama hizo pia zingetumika katika kujenga madarasa, kujenga pia vyumba tofauti katika shule za msingi ama katika mtaala wa awali almaarufu JSS sekondari, ili maabara, scientific laboratory that is well equipped with the equipment and facilities. Ndio watoto at least so zingine ni vigumu sana mwalimu kufunza job ukitumia picha kwa sababu hauna kifaa chenyewe. E sekta mar pur, gikwayo piny owacho mondo tiko omenda go
e jiwo chenro mag keyo pi kowuok e nam lolweny nyaka e gwenge ma oro kwako, gino ma giwacho ni biro duoko chien nok mar chiemo e pachoka. Robert Wanga en jadak e boma ma Nairobi. Tuweke mradi ya kuweka irrigation vile president alikuwa amesema, mambo ya irrigation. Let us pipe water even from Lake Victoria to the Kijenga reservoir at the highest point in Timboroa. Hii maji itateremuka by gravity to lower points, ambapo itasaidia to irrigate dry areas for food production. In that way, inchi yenye ina chakula ya kutosha, it will lower the cost of living. Ne bendo gijiwo piny owacho mondo tiek gedo mar apaya ma Rironi Mau Summit, magiwacho ni biro tieko dhung'ruok mag geche kendo jiwo weche mag wuoth e gwenge makono. Itumike kwa kusaidia hii barabara, this dual carriage kutoka hapa Rironi na ifike Busia na iendelee namna hiyo as per what he has drawn to use that money for. Ne Radio Ramogi, An Martin Onyango. Wadhi kaunti ma Migori kama waidono bila e sub-county Manyati ke ochako timo nonro ewi miruti moro ma osebed ka itiyo godo e kar kunyo mula moro. Mirutino ma bende ne oiki e kuoyo machiegni gi olalo ma Osiri e Nyatike sub-county e kaunti ma Migori. Komanda mar obila e sub-county Manyatike Juma Londo owacho ni pok oyang malong'o ng'ama ne oiko mirutino kanyo kod gimomiyo ne otimo tim makamano. Tulipata report kwa Samaria Mwema kwamba kuna kiwaya ameona kwa bridge nyekundu ambaye anaona inatoka chini ya mchanga. Tulikuja tukaona ni kweli, tukapata waya inatoka chini ya mchanga kando ya bridge, na hapo kaamua tuite wale wanaohusika kuangalia. Kaita timu ya bomb disposal na timu ya ATPU from Migori. Pokuja wakaona na waweka mikakati yao vile wanaelewa, kapata kwamba ilikuwa ilipusi imewekwa chini kando ya bridge. Wameweza kusitoa kwa utaratibu, taji habari ili tupate wale walihusika kuweka kitu kama hii, kwa sababu waliweka na nia mbaya kuumiza wananchi. Tusaidiane tupate ukweli. Wach mirutino ne okelo buoka mang'eny kata mathoth ne jodak ma Osiri. Chenro mag wuoth bende nobedo kod ng'ikruok e olalo no kuom seche 3 kane irito mondo mi obila ne ogol mirutino. Jodago kotenegi kod Jevans Omolo chwalo ng'ure wi rochruok mar arita kwe e gwenge makono. Ber mondo mi ng'ato kamoro to biro keto baruti kaeri mondo neg ji kaeri. Mokwongo ni daraja ni osekonyowa mang'eny. Daraja moro ni dwa ket kacha sirikal otamore kel. Marach ni mano oger 1930s ni. Ema pod konyowa. To thin bende. Koro komukore. Donge wadhi bedo gi sida. Aya baruti ma korigolo kama koro sirikal okasore golo kani. Baruti ni ok en baruti mwatiyogo ma kawaida. Makata gimbe giwacho. Manenore ni baruti ni wan kaeri gi weche ariyo. Nyaka bendi ni en wachich ni nyaka bed ni en mar jo China moko mago pap. Bende koro gidwaro mondo mi obila otim nonro mapiyo ewi ng'ama ne oketo mirutino machiegni gi olalo no. Baruti ma nyaka ne nyuoma ka an gi higa 32. Pok aneno gima chalo kama. To kawuono wuotho chung' kamoro amora. Nyaka joma ne dhi ohala kaka an akwamo kata kaka dhi ameny onge. Koro wakwayo sirikal mondo ketnu arita maber e daraja ka. Nekech kar ka eki ema sani ok wanyal kalo kwa Osiri sari otieno. Ilao wakendi. Komachielo bende en ni ji ariyo wito ngimagi ka mwandu mathoth bende nokethore to masira mar mach ma bende nomuocho Otieno manyoro e alwora ma Makunga e bomano machiegni kod boma ma Kitale e kaunti ma Trans Nzoia. Masira mar machno ne omuocho kar saa 3 mar Otieno manyoro, kama bende ne ji ariyo wito ngimagi kama oting'o miyo moro ma hike ni e diere kanyakla kod wuon odno. Kaluwore kod jirende miyono pod ok oyang malong'o gima dine bende okelo majno ka koro obila bende koro osechako timo nonro ewi masira mar machno. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni nonro ma bende otim gi riwruok moro ma otisi ni CMMB kata Catholic Medical Mission Board oyango ni lwenje ma kichwech mag oganda odwa jimbore mokale kaunti ma Siaya ka thoth buchego ok thorgo lipodegi. Koloso e kinde nyasi mar gola yanga lipote wi chal mar lwenje ma kichwech e kaunti no, maneja mar riwruok mar CMMB Hilary Ngeso owacho ni nonrono yango midhiero maduong' mokwako kaunti no. Koke kaunti ma Siaya, George Amolo miyo waler mathoth ewi wachni.
Ano wuoyo kinde manyo gigolo ayanga duoko ewi nonro mane gitimo koluwore gi wach lwenje mag chweche kaunti ma Siaya. Maneja mar riwruok midendo ni CMMB no migosi Hilary Ngeso nowacho ni gifwenyo ni thoth jogo ma irocho ratichgi itimonegi mano gi jok ma ging'eyo malong'o. From the data that we shared today, it came out that about 97% of the people that perpetrate this violence are known to the survivors. So they're either their siblings, they're either their intimate partners, they're their brothers. So this basically tells us that as a county, it is important to be able to start asking ourselves what has happened to the social fabric of our community if people are being violated by people they know. Ofulo ninyo chagifwenyo bende ni thoth jogo ma irocho ratichgi ok chiw ripot nikech luoro to kod koso ng'eyo kenge monego gilu ka thothgi bende ok dhi kata mane osiptal ka oseroch ratichgi. One of the significant findings from the study noted that about 66.7% of people that have been violated do not report. 62.7% of people that are violated do not necessarily go to seek medical help or go for post-violence medical care. And this is a worrying trend because if you're looking at a county like Siaya where HIV prevalence is also very high, then it now boils back to the conversation about what is the contributor of GBV to new HIV infections that we're actually seeing in this county. Migosi Ngeso medo ni gisefwenyo ni lwenje mag udi ema otelo ahinya to ikind jogo manie keny ka thothgi gifwenyo ni ikelo gi wach math kong'o to kod gik mamoko mamero ji. Of all forms of violence that was reported in the study, intimate partner violence was the highest at 50.7%. The topmost thing that was identified was the issue of alcohol and drug abuse. The respondents actually reported that as the highest cause of GBV within this county. It was cited as the most significant cause for intimate partner violence and defilement cases within the county. Kuom mano koro tielo dwaro manitie mondo nywakne lwenj kedo gi wach rocho ratiro mag oganda ahinya to kokalo e lwenje mag kit chwech no ero e kaunti ma Siaya kae. I think it is time that we really need to start having a conversation, and a candid conversation, with the homegrown contextual data that we have now as Siaya County about what do we do with this data moving forward to change the trajectory of Siaya County in terms of GBV prevention. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Moheo ji maromo 2.1 mawuok e counties 32 e pacho kae kale midhiero mar nok mar chiemo. Mae en tok koth matin manchane ochwe chakre dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 rem chopo dwachgi. Kalure kod migawo mabende otelo ne koro chal mar kor lwasi e pacho kae, koth matin mancho ochwe koro osekelo oro e gwenge ma pacho kae. Moko kuom gwenge ma pacho kae moko kuom gwenge ma pacho kae magina county ma Mandera, Wajia, Marsabit, Turkana, Garissa, Isiolo, Kitui, Makueni, Tana River, Kajiado kod Samburu. Kabende igeno ni koth mapek bende koro bro chwe kochakore kanyo tarik 16 ma en odiochieng' ma kawuono nyaka tarik 22 e moko kuom gwenge ma pacho kae. Komachielo ka watieko weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gi ni kalure kod kwan mamalo mar masiche mag apaya mabende oseneno e kindegi mag nyasi mar sikuku. Koro ikwayo migawono mabende ochung'ne weche mag apaya kata chenro mag apaya NTSA mondo miyo ne ni orido chike mag apaya kendo neno ni giduoko piny kwan mag masiche e kindegi mag sikuku. Jadolo Bishop Isaiah Obuya ne oloso e yo machalo kamae. Baadhi ya madereva wetu wanaendesha magari wakiwa na msukumo, wakiwa na mwongozo wa pombe, ulevi. Na unajua ukiendesha gari ukiwa mlevi ni kama ulevi unakuendesha. Ninawaomba wakilewa wasiendeshe magari. Madereva wakuwe waangalifu wanavyoendesha magari barabarani. Waendeshaji pikipiki wengine wanabeba watu hata 5. Dereva amekaa tu kwenye tangi, hata hana mahali pa kufanya nini, pa kukaa. Hata wapita wale wanaotembea kwa miguu pia, mnapovuka barabara tunaomba ya kwamba mwe makini. Na ningependa kuomba wale wanaohusika, kwa mfano wale wanaosimamia mambo ya usafiri barabarani NTSA na wengine, waweze kuchunguza haya magari ambayo yanaendeshwa katika barabara zetu. Je, magari haya yanastahili kuwa barabarani? Pia ningependa pia kushauri tu kwa serikali wakati kama huu aweke masharti mazuri kule barabarani. Mane mabendo kelo waigi komago weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gi to magithondo weche mabende ne waikoni. Jang'ad bura Martin Muya mar doho mamalo golo siem ne jogo matiyo kod yore mag deko bura ewi lal mar jalony weche mag arita Mwenda Mbinjiwe.
Bang' jotend migepe puodho aguch omenda mar dongruok midhiambo manyoro oganda jo Kenya koro dwaro ni piny owacho oneni omenda go tigodo e yo makare. Obila sub-county Manyatiki ochako timo nonro ewi miruti moro ma osebed ka itiyo godo e kar kunyo mula moro. Miruti no mabende noiki e kuoyo machiegni gi Olalo ma Osiri e kaunti ma Migori. Watude koromo kanyo saa 8 kod 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matut e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Kaka od fwambo motelo e kelo ni weche manyien e piny onagi. Wakwayo ni hawi maber e kinde ni mar nyasi mar Christmas gi higa manyien. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke en ni tim mar volleyball ma jok mamine ma pacho ka sani koro wachore gi ikore madhi siro loch margi mar alwora mar Afrika e tuke ma Kipchumba Karori International Volleyball Tournament ma bro timore Eldoret giko dirane ka giwacho ni gin gi geno ni gidhi yudo loch ma kamano. Piem ma kamano ochan machakore tich abich tarik 19 Disemba nyaka tarik 22 Disemba kendo geno no bro kelo kanyakla timbe mowuok e piny Kenya, Uganda gi South Sudan. Higa mokalo KCB noyudo loch e tielo mogik e final to kane gilo DCI set 3-1 ma 27-25, 27-16, 18-25 to gi 25-18 e tugo ma bende nokawo set 4 ma bende ne gikawo godo thuolo mar kawo kombeno kuom higa mar 3 maluore. Kanoloso motelo ne ikruok margi ne tukego, kocha margi Jafeth Munala owacho ni ok oneno gima bro mono gi kawo kombeno. Komachielo klab mar Kibera Black Stars geto mayudo loch margi mar 3 moluore seche ma gidhi rakore gi tim mar Migori Youth ma bende emotelo sani e lig mar NSL e pachoka. Tugo no ibro tugo odiechieng' makiny ma irien bang' yudo point 3 e juma mokalo kane gilo tim mar Gucha Stars ka gintiere Kawendo ka kocha mar Kibera Black Stars Idi Badi wacho ni geno mare en mar neno ni giyudo loch ma kamano mondo giyud point modhuro. We now won 2 in a row as we prepare for Migori at home. We still believe we can get back to where Black Stars is supposed to be. Black Stars is a top team, so also to our fans, thank you so very much for supporting us back from home. We told you that we are getting back, and now we've got it right. So we thank God. It's still not an easy league. We still want to push so that by the time we break for Christmas, we are somewhere on top. So we'll still push. Badi bende nopako ahinya yawuote kuom winjo paro duto mosebedo komiyogi gino manomiyogi lo tim mar Gucha Stars gol 1-0 Kawendo. As we had promised our fans that we are going to get a win away, we had a game plan. And it really worked well. See, when you're playing away from home and you get an early lead, it really motivates the team. So today the boys stick to the game plan. And I really thank God. When they push it, the character in them, it's been impressive wins, super goals. This is something actually we've worked in the field. So when he scores such a goal, and it's something we've worked on, I really congratulate them. But everyone was really pushing, right from the goalkeeper, the defense, the midfield, and the strikers. So today I really congratulate. Kibera Black Stars negi point 19 kendo ginie thuolo mar 8 e liga bang' tuke 13 eka chieng' tich 3 makiny kapo ni gibiro yudo loch to gibiro bedo ka gichorore malo e tugo mibrogo e paw tuke ma Cambridge e boma ma Nairobi. Komachielo bende ni jalup kocha mar Kayole Starlets Vincent Ngesa sani koro wacho ni loch mar gol 2-1 Manche nologi e lweta jogo manie lig mamalo kata jogo eko manie telo mar lig masani ma jok mamine Trinity Starlets en gino monego chunygi mokalo. Kakara kamano wachore gi ikore mokalo ne tim mar Soka Assassins e tugo mabrogore Utalii chieng' Jumamos mabiro ni. Rekod mar nyirigo eko mar lo tuke 5 moluore en geno mabende nche nochungi e seche ma bende nologi e paw tuke ma Polytechnic e boma ma Gilgil e kaunti ma Nakuru. A tough pill to swallow. We take the L. Tunaenda home back to regroup. Kumekuwa na breakages, so first half imekuwa a little bit inconsistent. We had our chances, walikuwa na zao pia zile tulikuwa to bag. We managed to bag one through Linda, opponent akatupata through transition, then
Second half ikakuwa up and down, imekuwa uphill then downhill, collapse kidogo, waka capitalize, then ikakuwa game set and match. We try to come back, lakini the chances weren't as clear as we wanted them. Komachielo bende Bungoma Polytechnic magin weg pacho mag Bungoma Queens nche noloyo tim mar Kibera Soccer Women gonde adeko machiel chema bende Vihiga Queens ne ochwado tim mar Police Bullets e paw tuke ma Moi e boma ma Kisumu. Magi weche tuke an Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Saa 7 kalo dakika 19 tiende ni thuolo na mar bede studio serumo kato rumo kikisudi nikech awe lwedo mabeyo sana lwet Kasuku Rafael Wodi Nyachula ogwel kamen mare odhi te chendo mar donse wa rom saa 10 wang'e mar odhiambo e Ramogi TV kama dhi kelo ni chendo mar penj laktar. Kawuono wapenjo laktar ang'o? Nyoro ne wawacho weche mag nindo, sleep hygiene. Ne wayudo kacha ni ji mang'eny thoro bedo kod chandruok mar nindo, ng'ato ok nind maber, yudo ka nindo ni rochore sikicheo. To seche ma mano timore nitiere gik mano onego bed ni timore deni mok nyal timore e yo makare. Dr. Jerry notemo puonjo kacha kaka inyalo keto kata kaka inyalo program ngimani mondo mi inind maber. Ka ber to seche 7 otieno kotieno. Seche 7 bende nyalore. Ng'ama nyo winjo puonj manyoro. Kawuono wadhi bedo kod laktar mane. Penj laktar kik bai saa 10 wang'e mar odhiambo. Ka kamano to wang'o nyango kiny saa 4 wang'e kendo riti masani. Makanya kwara punda jambita yo sidongat mosomainya Rebeka nyamaro jaodi oseno mwaka osipodundo gombija wasuna Mamaria kinyuolo godo ajento kwendo nyakwara punda gouma David onyango bende jambita wuot go kwendo ng'ama lich miwuoro Kolago gichali sosiepni wakine madongo gina chiel gombija wasuna wakine madongo ikisumo machalo kolago bejo malich miwuoro Limpopo International Gichali sosiepni wakine madongo ngina chiel gombija wasuna wakine madongo ikisumo machalo kolago bejo malich miwuoro Kolago gichali sosiepni wakine madongo ngina chiel gombija wasuna wakine madongo ikisumo machalo kolago bejo malich miwuoro Ruoth konya chopie mita monda mosio mwaga JB osiepna Ruoth konya chopie mita monda mosio mwaga JB osiepna Ae jolo aya wachoma jonyego jotabu maskine miwuoro Ae jolo aya wachoma jonyego jotabu maskine miwuoro JB omwago siepa nitni kawero jomo somo lilo siepo dunogo bija baba JB omwago siepa nitni kawero jomo somo lilo siepo dunogo bija baba Baba, Amara Tego, Chok Moreno Mele,
Kisumu Mama Makohelo tongeo moingo duto Kisumu Weekend chopie mielo Limpopo kadase Baba Baba Bio mwago siepa Nipika wero jomo somo lilo Siepo dudogo mija Baba Siepo dudogo mija Baba Bio
makare kaito kuteruto machendo kendo mamien. En kinde mar kaukang. Reddit tieko gi Camille Polo. Otieko kute piyo kendo nego mayot kute mafuyo, mamol kod malagi. Reddit ber kendo onge kod muya marach. Oyudore nengo mayot kendo yot tiyogo ne tieko kute duto machandi e ot. Sani wakelo ni Reddit Liquid Electric ma en yath mamiyi arita makare kendo mosiko. Kete mane socket mondo ibed gi nindo mokue e otieno mangima. Oyudore e supermarkets kod dukni duto madongo mantie machiegni kodi. Reddit kills dudus dead. Reddit, a product of SC Johnson's, a family company. Kinde ma sikukuru osechopo, en kinde matimo shopping, nyiewo gik moko, olo fuel kod mok mathoth nyaka nyiew tiko mar gari. Ma en kinde mar nyiewo gimoro ka itiyo mana kod Equity. Ma biro gole ched nade emomiyo wacho ni lipa bila pressure mana kod Equity. Gima ing'e en niya, onge chudo moro amora mibiro ng'adi ngeche ni en free. Kuom mathoth, chik iti chenro mar kogwen kod an VOJ e redio Ramogi kar chuny jaluo. Kambi mar keyo pigi minyaga maong'ere kaka Nairobi City Water and Sewerage Company dhi nyime gi ng'ado pi e chenro mageto jogo moserem chudo. Iparo ne customers mondo we kwalo pi, tamo jotij Nairobi City Water and Sewerage Company neno mita mar pi to kod wilo kata tudo dundu mar pi e tok chik. Mondo kik ng'adni pi, neni ichulo gope duto mag pi ma ingo e wang' sa. Par ni ibiro mana duokni pi ka isechulo gope duto mag pi ma ingo. Ng'ata ma ibiro yudi ka otudo pi e tok chik tibiro kawne okang'. Tim mana chudo mari yo mopuodhi ne Nairobi City Water and Sewerage Company kitiyo gi M-Pesa Paybill 444400 bad bengi moyiedhi kaachiel to kod kwende moyiedhi mag chudo. Onge customers kata riwruoge ma ibiro we moko kawne gi okang' ponono ni ok gichude wang' sa. Ne mathoth, *260#. Wati kanyakla mondo wabed gi pi maber e boma ma Nairobi. Nairobi City Water and Sewerage Company, managing water for life. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano mango gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. View sasa kili tuko mbayo mag dramas mapacho ka tuke malombo ji blockbuster telenovela e dhok ma iniwono ema iwinjo. Gie sani inyalo bedo jaloch maduong' gi ji pange na View sasa. Wan kod 50k milojo maka juma, nus milion milojo ke dwe kod grand prize ma 2 million miloyo. Donja View sasa ni tikod paybill number 724177. Kitambo di mari masimu ka account number kaeto kisling pra beach mondo chakne tuke kod do points pra ochiel mondo kiti thulo ber mar bedo jaloch. Kaka bedo donja View sasa e ka thulo mari mabir jaloch bende medore. Opoda kod BCLB license number 0000276. Manioma tamu sana dongtaka prario kota uchiel rodonga beach morom kanyosa ngapi sorom kanyosa boros bangbedo kod root nyajimo nyongo kacha chenro marwango nyangza sani watoje chenros amaro donze Ken Tuesday dijan bwana kasuku mtaani itakuwa ni hivyo wabrodonje mtaa kawuna brodonje mtaa kivako manake kuna swala madani mundu konya geparo kayo matin sana mtama abro donje na okache nyekura mugiz abro dhinyi minyakangro msapar inshallah znadi kwenkweng is me myself and I care of the Subanese okege matino welcome in Mariwonya chulas nasema na walombo tovo nyinyi nyote sambatanas bila nyinyi siwezi make
Okay, thuolo machalo kamano ngene nyoro nyaki ano timorade mbuyanyo wil mukachiwo okagocho ne Justin Alfapar mara changamkia Chris, lakini si mambos ne asegajra kode maseoro ne pare marutunglo mare 10,000 jana samana donjo fiskendi gethuolo ne poda bro dhinyi mekacha kalenyo Christmas Mario bed matamus kod 10,000 nyakora mogis gimitimo en mana duoko penje mayot mana keti active kidio star areo adeka uchel sa adeka hash kaisto idoko penje mayot manitire kanya lafu mambo inakuwa evos mio chakeche kasane makuwa chopo sa para maze hiyo job tushakamilisha kitambo gani jomodo stage lakini inkine stage kiwinjaka this is the best way milenyo go Christmas mari kendi keto bedo matamu sana ama vipes gia thuolo no benda nyisi ni sechege ngene ji walk the wuothe pogore idwatero nyithindo de kawaigi idwadhi limoneru dalimo dau idwadhi limo mabesho de mashire namna hivyo wuoth mayote mna code wigo ibro yudo simbi kache download app store kata play store download app mar wigo kati wuotho nyamonge en code CCTV mangi 24/7 tendeni in safety mari mazei school promised to bende en kacha kiti kod wigo in kaka customer nitiere discount maduong kata cash flow moro miyudo chien kanyo miyo dhi ginene simbi ti download app mar wigo kitiyo kod code ma en 0903 mano code ba kitiyo go sami download gineno mano code yangu sami download kanyo kora mogi ibro mi discount mo pugno manaj kori wuotho mana mayom twende nalo zomiyo kama kawaza wachako kacha chenro kwa passage sa Goodga waringo nyaka Marindi kucho wayudo kacha one called St. Luanga Marindi Catholic Church wansema hivi twende nalo
Mungu aliyetupa vyote hekaluni